To ni imanyo ni gi ojende moko ni nipingo gavana ni nidhi goyi. Mano gima ojende gi ok dwar. To maduong' moloyo, ojende gi ohero kwe. An asebedo e ng'anyo, Victor. Sa sama wadhi ga e ng'anyo, ng'ama chako kelo ga chandruok maduong' sani en ga polis. Nikech wan ka wasechiwo notice Polis ni madino ndara. Polis ema kelo chandruok mokwongo. Wan sa sama wadhi ga e ndara, wan wating'o ga mana bendera, to wan wating'o ga mana pi, to mana gi smartphone ka wa record ne jo Kenya gigo matimore. Ng'ama dino ga ndara gi? Nikech nyocha winjo argument moro ni wa clear ndara, to jomoko ka watemo clear ndara to chako bawa gi kite. Mano wambe koro nyaka wabol tear gas wakonyre go. Ing'e ni dino ndara chakore ga nang'o? Wan wawuotho peacefully, wan waonge wach gi ng'ato. Wan wa protest kaka sani ni koro ne waparo nyithindwa, nyiwa gi awuowa mane otho higa mar higa mokadho e finance bill mar 20 25th June cha. Kane wawuotho mane waonge wach moro amora, tipo ka polis obayo tear gas. Mae ma koro chako kelo kendo koro gimiluongo ni running battles, mokoro dhano chako penjo to koro ibawa gi tear gas nang'o? Nikech wan wadhi adhiya mos, gima ne wadhi mana moko kacha ne en mana musuma kane wawero wende geko mag liberation, ka wawacho niya waparo nyithiwa manotho kata mane rembgi nochwer e ndara kane wamanyo mondo chieng' moro wabed gi Kenya maber. Iwinjo? Erokamano. Koro gigi eki te chandruok ni a nikech sirikal neno ka gima ojende gin jok ma gin godo e ang'o, gin godo e lweny. Ojende onge lweny gi sirikal, sirikal ema keto lweny gi ojende. E gino omiyo wawacho niya, ker mar piny Kenya, katiba identifies him as the symbol of national unity. Onego bed ni en ema gini ne chakore kode mondo oluong ojendegi mondo ogo kodgi mbaka, owe chung' loka cha kowacho niya ni un ung'e ni un wauni, ung'e ni un kia ni un wakora, kia ni udhi utim ang'o. Mago gik ma koro kono bed wuok e dho ker sani. To kata jotendwa ma Luo Nyanza, onego bed ni wakawo jukumu mar wuoyo gi nyithindwa mondo wanyis ni kata ka piny tek machal nade.